Miyo moro ma jahigni 24 maya e gweng' ma Sibaik e location ma Kabartegan e kar chung' od bura ma Bureti e kaunti ma Kericho maki kendo dine e tesend obila ma Litein. E wi mano mawachore ni ne onego nyithinde ariyo. OCPD ma Litein Konsaka Malasi owacho ni nyano mong'ere kaka Brenda Cheptoo noyudi ka opondo e od jaherane moro e gweng' ma Kiptule Belgut bang' jogweng' fwenyo kokalo e kuom tipo ma osebed ka ikeyo e mbui. Min mare oyango ni en adier ni Cheptoo nomiyo nyithinde sum ka koro irito duoko mar bero mar ma idhi yang godo gino mane omiyo nyithindogo owito ngimagi. Biro chwal Cheptoo e doho chieng' wuok tich. Friday akapotea na watoto. Jana kuna kijana mwenye alikuwa na fence kiwanja hivi. Vile ana fence akasikia mbwa ikibweka. Akakuja tu, vile amekuja akatazama ni mtoto amekuliwa na mbwa. Ni kijana na msichana. Hatukuelewa ya kwamba ni wawili. Vile maaskari waliingia wakatoa mwili wa kwanza ikapatikana mwingine chini. Jana jioni nikakuja nikaitwa hapo Ngaina Road. Nilikuwa nafanya kazi Ngaina Road. Nikaitwa na nyumba kumi. Akaniambia kuna maneno imepatikana kwako na kuna mtoto wako nyuma ya nyumba yako. Mimi kukuja nikaangalia kijana amekuliwa na maumbwa. Siku ya leo mwendo wa saa 3 asubuhi tukapata habari kupitia kwa raia mwema huko Kabianga mahali inaitwa Kaptule, ambaye alikuwa ameona kwa mitandao kuhusu kutafutaji wa mama ya watoto hawa, na akapeleka mama huyu kwa kituo cha polisi cha Kabianga, ambao Kabianga wakatufahamisha na maafisa wetu wakaendea na wakahakikisha kweli mama ya watoto ambaye kwa jina ni Brenda Cheptoo alipatikana huko, na kwa sasa hii ako kizuizini. Tunaendelea na uchunguzi.